Tarik 9 dwe mar achiel higa 2026 nyako Ramogi waikore makare gi weche manyien ma migago e odiechieng'no ma bende jatend migawo mar somo Migosi Ogamba olando duoko mar penj mar KCSE ma higa mokalo, kama bende kwan jopuonjre mahewa 1,000 ong'ad duoko gi oko. Magi to gi mamoko machiegni e migago, to mokwongo thuond weche. 1,180 candidates were found to have been involved in examination irregularities. Consequently, and in line with the applicable law and regulations, their examination results have been cancelled. Duoko mag penj mar klas 12 higa 2025 olandi ayanga e kinde ma jopuonjre maromo 1,180 duoko margi owit oko. Tutakuwa tumepatiana 2.5 billion shillings to deserving young people in Kenya, 100,000 of them. Jatend piny William Ruto oyango chenro ma nyota e kaunti ma Nakuru ka rawere mane opuodhi oyudo sir mar omenda maromo Sh25,000 moro ka moro. My appeal today is to ask those people who are engaging in this illicit business. Stop it. Stop it. And look for another business to give you money. Obila e kaunti ma Nandi oyudo sir mar nyamburko ma gibiro tiyo godo e timo pedha mar yedhe mamero ji e kaunti no. Machiegni weche manyien mag migago, an Milton Ochieng' Awuor. Duoko mar penj maduong' mar KCSE ma higa 2025 ochiwo ayanga odiechieng' ma kawuono gi jatend migawo mochung' weche mag somo Migosi Ogamba. Penj ma kama notim chakre tarik 21 dwe mar 10 nyaka tarik 11 dwe mar 11 higa mokalo. Jopuonjre 993,226 ne otimo penj mar KCSE higa mokalo, ka ewi mano kwan jopuonjre ma yawuoyi ne gin 492,019 ka jopuonjre ma nyiri ne gin 501,214. The 2025 KCSE examination results have been graded using the reviewed grading system, in which the overall grade at KCSE examination considers mathematics, the best performing language among English, Swahili, and Kenyan Sign Language, and the best performed 5 subjects. There were 1,932, which is 0.19% candidates who obtained an overall mean grade A in the year 2025 KCSE examination. This is an improvement as compared to 1,693, which is 0.18% candidates who scored plain A in 2024. The number of candidates with direct university entry qualifications of mean grade C+ and above was 270,715, which is 27.18% in the year 2025 KCSE examination. This is an improvement compared to 246,391, which was 25.53% in the year 2024. The number of candidates with grade C- and above was 507,131, which is 50.92% in the year 2025 KCSE examination, compared to 476,889, which was 49.41% in the year 2024. The number of candidates attaining a pass grade, which is grade D+ and above, was 634,082, which is 63.67% in the year 2025, compared to 605,774, which is 62.76% in the year 2024. Jatend migawo mar somo Julius Ogamba oyango ni ne gifwenyo kwan ma jopuonjre maromo 1,180 gi keth mar kuo mar penj. Kuom mano,
Kaluwore gi chike matayo piny pacho ka, jopuonjrego duto okawnegi okang' kendo duoko margi owit oko. Ogamba nolose e boma ma Eldoret kama nochiwo duoko mar piny maduong' mar KCSE ma higa mokalo. I wish to reiterate that our stand on the integrity of examinations in November last year, we indicated that there were reported cases under investigation and that action would be taken upon conclusion of the investigations. At the conclusion of the KCSE examination, 1,180 candidates were found to have been involved in examination irregularities. Consequently, and in line with the applicable law and regulations, their examination results have been cancelled. Kuom higa mar 2 moluwore, jopuonjre manyiri otimo maber e piny maduong' mar KCSE kipimo gi jopuonjre ma yawuoyi. E kauntis 10 nomedo bedo kod kwan mamalo ma jopuonjre ma yawuoyi kipimo gi mago manyiri, ka kauntis 14 nobedo kod kwan ma jopuonjre manyiri mathoth kipimo gi japuonjre machuo. Kata kamano, kauntis 23 nobedo gi kwan manyalo romore mag jopuonjre ma yawuoyi kod mago manyiri. Of the 993,226 candidates who sat the 2025 KCSE examinations, 492,012 were male, while 501,214 were female, representing 49.54% and 50.46% of the total candidature, respectively. This is the second year in a row since inception of the KCSE examinations that female candidates are more than male candidates. Female candidates recorded better mean score performance than male candidates in the following 6 subjects. That is English, Kiswahili, Kenya Sign Language, Home Science, CRE, and Arts and Design. Male candidates recorded better mean score performance than female candidates in 11 subjects, namely mathematics, alternatives A and B, biology, and biology for the blind, chemistry, general science, history and government, geography, IRE, building and construction, and business studies. The performance of male candidates was comparable to their female counterparts in the following 7 subjects: physics, agriculture, computer studies, French, German, Arabic, and music. The number of female candidates registered in the following 5 subjects was too small to allow for a meaningful comparison of performance with their male counterparts. That is metalwork, power mechanics, electricity, drawing and design, and aviation technology. E duoko mar piny maduong' mar KCSE ma higani, kidienje mag somo 17 notimo maber kipimo gi duoko maket kod mago higa mokalo. Kwan mag somo 11 mamoko bende ne ok onyiso duoko makare. Somo makwano notimo maber e piny mar KCSE mar higa mokalo kiluwe kod somo mamoko kaka English, Kiswahili to gi Kenya Sign Language. Jopuonjre manyiri bende nonyiso duoko makare kipimo kod jowetegi machuo e penj 6 moriwo English, Kiswahili, Kenya Sign Language, Home Science, CRE kaachiel gi. The number of candidates aged 16 years and below increased from 20,546, which was 2.13% in the year 2024, to 26.391 or 26,391, which is 2.65% in the year 2025. The highest percentage of candidates registered for 2025 KCSE examinations were within the appropriate age bracket of between 17 and 19 years, constituting 716,048, which is 72.02% of the total candidature. In the year 2025 KCSE examinations,
17 subjects recorded a significant improvement in performance, similar to the number of subjects that recorded significant improvement in 2024. 11 subjects recorded a significant decline in performance in the year 2025 compared to 10 in 2024. Duol mochung' ne penje pacho kane kokalo kuom jataa tije maduong' mare David Njagere onyiso skunde duto manigi jopuonjre mabiro timo penj mar KCSE gi KCSE kaachiel gi KCSE ni mbui mandiko jopuonjrego ne timo penjgo ibiro yaw dwe mar 2 higani ka sikunde owinjore oti gi dwe mokwongo mar yango ka jopuonjre nitiere kod obok duto madwarore ne ndikruok ne timo penjgo. Bende ojiwo jonyuol mondo bi oyangi kaka nyathine ondiki ne timo penj kokalo yor yudo ote machuok e simu. And I wish to take this opportunity to invite every parent who has a child entering grade 6, grade 9, and Form 4 this year. Please take an interest in finding out if your child has been registered. We are going to open the portal for registration in February, and this will happen between February and March. CS, sometimes we get parents calling us a month to the exam saying, I've just discovered my child was not registered. That makes our life very difficult. So please, we want to appeal to all parents. Please make sure that you check with the institutions. If you have a child in grade 6, grade 9, and Form 4 this year, ensure your child has been registered. The next issue is that we will make an SMS platform available in the month of April so that every parent can confirm if their child has been registered. So by April, when the children come for their holidays, take an interest and ensure that your child has been registered. We have been able to place 1.1 million learners transiting from junior school to senior school. We have given them an opportunity for the first time also to do their vast revision. For those who didn't like their pathways, we give them an opportunity. They have revised the first time, and we have given them also a second chance. If they didn't like again the first revision, we have given them a chance that is closely today. So these are record things. The system is very transparent. We are using a very open and digital and transparent process to be able to ensure that every learner in this country gets an opportunity to go to any school of their choice, depending on their capacity of these schools. Ma en RAMOGITV to magi gin weche manyien mag migago wakaw yueyo mathin kik idhi mabor aduogo bang' thuolo machuok. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? View Sasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia babangu. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding.
To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Some people say love is about grand gestures. Others say it's about words. But sometimes, love is simply choosing time together. It's slow mornings by the sea, shared discoveries, quiet laughter, and moments where the world feels far away and nothing else matters. In Seychelles, discover the islands at your own pace with a half-day island tour and a marine park experience where the ocean becomes part of your story. Enjoy 4 unforgettable nights in the island Seychelles from $3,960 per couple, because love deserves time and moments worth remembering. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Chakre dona mlulwe, nyaka enderni mag boma maduong. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth were mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo hala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka gima nyaka kuong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Atemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Dial *812*784# to get a classical as your skiza tune. Ng'ato weri go ma upachiri we will kode kabisa. What did I hear? Okadwa scandal mamiena. Kadwani enure mondo yude koti ji ariyo. Mano an mechaya dongi. Aol. To be aonge kata mana appetite. Nyengo lake ukinyiero kuchuo. Ng'ani to kiweri go ang'oya nyako tia mimoke maka chweni. Mani mer. Koro nyathi ka ni Amerika to baba ge be Amerika. E kaunti ma Migori watudore achiel kachiel gi jafwambo marwa Jo Juma mondo miwa chal maduoko e kaunti no tok jatend migawo mar somo Migoso Gamba landa yanga duoko mar piny mar klas 12 kawuono ni. Jo ji nyalo nyisowa ni gie thuolo ni in kama nade to duoko chal nade? Erokamano Milton, mana kaka jopuonje moko e piny Kenya mangima rito duoko margi e kaunti ma Migori e giko mod chieng' ma kawuono igeno jopuonje maromo 31,600 kod 19 mane otimo penj maduong' mar higa mag 2015 dhi yudo duoko margi. Kabende nyaka sama wuoyi nitie skund yawuoyi ma St Pius Uriri mayudore e sub county no Mauri kama bende wabiro ng'iyo ni to duoko chal nade. Ma achiel kuom skunde madongo ma osebedo e kaunti ma Migori ma bende kinde mokalo ne duoko mane dok piny. Kata mano duoko mawang'ni iwacho ni tiere geno duoko nitie maber. Wantie kod japuonj maduong' mar skul bende wadwa ng'eyo ni to gima giyudo e higani kata e piny mar 2015 bende gima ne gigeno to ka en mokalo gima ne gigeno ang'o giri ma ne gitimo momiyo nyaka sani koro gigolo duoko machal koda mano. Japuonj adwa ni mondo koro awuo kodi machiegni kichung' ka king'iyo kacha mana machuok piyo piyo kichako gi nyingi ing'iyo kacha.
Duoko wuok. Osebed ki en gino mosebedo kurito. Duoko maru mana machuok chalo nade? Goero kamano. Adwa wacho ni duoko marwa ma wang' ni berie moloyo higni te. Wayudo mean mar 8.1736. Watero nyithindo 294 e university, 16 kende mok dhi e university. Ma is the best ma skul ni oseyudo chakre. Kwang'iyo weche mag grades ma quality mabeyo kabisa, waneno ka e Kenya mangima nitiere jopuonj maromo na 1,900 gi wiye ema yudo A plane. Be un gi A plane koso grade mane mun go maber kabisa, to mane nugeno yudo mane maber kabisa? Wan gi A-6, ne wageno ni ginyalo yudo A plane, but ne wayudo A-6. King'iyo min mo yudo no en 8.1, ok ang'eyo ne mae manugeno kaka nuketo projection maru koso mani piny koso loyo manugeno. Target mar nyithindo ma last year ne en 7.5. Koro giyudo 8.1, ma mano is an improvement on target mean margi ma watibit ma to gik mang'eny mane watimo higa ma orumono. Katiko kodi, iwacho ni gik mang'eny motimo miyo uchopo ka. Gin ang'o gidi mono timo nikech uridi kinde moko aneno kaka skul mane dok piny. Kendo luoro nitie ne skul ni podho. Ang'o mutimo miyo skul ni ogik ka? Skul ni ogik ka nikech change of administration, board of management mokel manyien ma ne osekonya ahinya mondo duoko ni obed ka. The area MP Honorable Mark Nyamita be nyong'o invest skul ni heavily, resources, funds, omanyo pesa koni gi koni mondo wager go infrastructure, to bende moko ne wa motivate godo jopuonj mondo results obed maber. Wa motivate jopuonj kod nyithindo. Omiyo programs mekwa ne waloso matara, ne wang'eyo ni nyaka wayud results maber. And then results ni be osebedo progressive, wasebedo kwa medore every year. Kamano watie gi father Martin kaka father mo sponsor school mar St. Pius Uriri. Father kichako gi nyingi, duoko oselo wachi kano 8.1, un kaka kanisa mo sponsor school ni. Ma be duoko manugeno, bene duoko maber koso chalnade? And Father Gabriel Titus Utiedo, Mar Uriri Catholic Parish, and sponsor Mar St. Pius Uriri Catholic St. Pius Uriri School. We have been in a way instilling discipline and more so spiritual matters which guides everybody. Wasebedo ga ka wan ka gi chaplaincy kochakore higa 2023 ma every Sunday nyaka wabed gi lemo, kaito gi lemo moko ma bende wakete grube mopogore opogore mag nyithindo mondo gine ber mar somo kokalo kuom wach Nyasaye. Bende ka ok Nyasaye modok nyaka korwa to wan ok wanyal nyalo gimoro. Mane momiyo kuom bedo gi chaplaincy ka osekonyo maber. Kuom kinde no nyaka ne wachak bedo ka mondo mi wane ka lokruok nyalo bede kuom kit nyithindo. Nikech kawuono mondo mi ng'ato obed dhano ok en mana somo kende, to Nyasaye bende nyaka bedie iye. Koro mae gima wasetimo in collaboration with the board of management mondo mi wa realize this goal. Asebede board ka bende for the last 5 years nyaka de lokruok bedie. Mana kaka the principal osewacho ni lokruok mar administration osekelo a lot of changes mondo mi wachop lek ma Uriri Pius nosebedo godo. Kokalo kuom kata mitogi maduong' ma gin godo miluongo ni the power house. Uriri oseng'ere ga chakre chon ni en power house ma gik mabeyo wuokie. To kuom kinde moko mokalo nodok piny matin, but waneno ka giteko mar Nyasaye we are gaining the momentum. Erokamano. Ka weche mag yedhe mamero ji osetudi kaka gik mathiro somo. Ok ang'ene kaka kanisa usekawo okang' mane mar tieko ahinya sikul ni? Mana achiel kuom gik ma wasebedo kwa discourage kuom nyithindo, kendo wasebedo kwa wuoye kwa chiwo counseling, guidance and counseling kuom nyithindo ma dibedi ni obedo kata mana suspected ni nyalo bedo ni mulo gik machalo kamano kata tiyo gi gik machalo kamago eri. Koro mane momiyo the chaplaincy mantiere ka ma asebedo ka tele osekonyowa e yorno mondo mi wathir gik machalo kamago, kendo momiyo kawuono wantiere ka watimo nyasi ni kata ka celebrate the result. Erokamano atiyo kodu. Kinyalo winjo mago kuom
jogo mata skuli ma St. Pius Uriri kabende gisemi duoko ma wiye ma osebiro kabende pod wawuotho e kaunti ma Migori mar mi duoko mamoko kabende nyaka sama wuoyne kang'iyo skul mar Sagero Mix e sub county ma Suna West bende duoko mar yango ni nyaka sani ginte ko jopuonje moyudo A-2 ma bende ten skul no wacho ne ma achiel kuom duoko maber ma bende gisebedo ka koro pogido kuom kinde malach kabende pod wadhi nyime mar wuotho e konde koni kod kocha mar mi mathoth ka otende kod duoko mar penj mar higa mag 2025 e kaunti ma Migori. Erokamano Yajo Juma kowuok e kaunti ma Migori kuom ler ma kamano. Wageno ni biro chokonwa mamoko ma wabiro nyiso jowinjowa e weche manyien mabang'e. Erokamano Yajo Juma. Ka wadhi nyime ni jatend piny William Ruto otelo ne chenro mar chiwo omenda ne rowere machako ohala mong'ere ni Nyota e boma ma Nakuru. Chenro ni geto miyo rowere omenda maromo 50,000 madhi tego ohala magi matindo tindo. Tutakuwa tumepatiana 2.5 billion shillings to deserving young people in Kenya, 100,000 of them. And in another 2-3 months, tutawapatia another 2.5 billion vijana wetu wa Kenya. Na tunafanya hivyo because this is one of the interventions we are doing as a government of Kenya to make sure that mambo ya vijana sio kuongea. Mambo ya vijana, we have a deliberate plan. We have an intentional plan ya kuungana kama serikali na kutafuta mbinu na njia ya kuhakikisha kwamba vijana wa Kenya wako na nafasi ya kujisimamia, ya kupata ajira, ya kufanya biashara, ndio tuwajumuishe ile nguvu wako nayo, ile elimu wamepata, ile ujuzi wako nayo, wachangie katika kuendesha taifa letu la Kenya. Obila e kaunti ma Nandi oyudo sir ma nyamburko ma gibiro tiyo godo e timo apedha mar yedhe mamero ji e kaunti no. Ma biro ndalo manok tok jatend piny William Ruto lando ayanga chenro mar ndalo 100 mar kedo gi yedhe mamero ji e pacho ka. Koloso tok bago romo kod obila e gwenge ma Kapsabet, jalupo gai mar obila Eliud Lagat ochiwo siem mager ne jogo matimo ohala mar yedhe ma chik ok opuodho, kowacho ni biro kawo negi okang' mager mar chik. I want to ask the people of Nandi and its surrounding that the business of illicit brew, look for another business to keep you going. We will not allow our society to degenerate and to perish because of ethanol, because of adulterated brews, bangi, and any other unaccepted drugs. We are not going to see a society. We have a country and people to, to protect and to make sure that we have a future. So, as part of our mandate as police officers, is to enforce the law. We are going to enforce this law without any fear whatsoever. So, my appeal today is to ask those people who are engaging in this illicit business, stop it. Stop it and look for another business to give you money. I want to appeal to members of the public to help us in this fight. Senator Makisumu Ngire Tomo Jenda dhi nyime gi timo campaigns mage e kinde molap dhoge ndogne kom gavana e kaunti ma Kisumu e yiero mabiro ma 2027. Koloso e chiro ma Kombewa e kar chung'o bura ma Seme, Ojienda noyango ni kaunti ma Kisumu dwaro jatelo mobidhore kendo jal maketo dwach jopiny mbele. Omedo nobiro miyo maino dongruok mag mine kod rowere, kokwayo jodak ma Kisumu mondo sir tend William Ruto e okang' mar 2 kochopo yiero manyien. Adwa bedo gavana mondo alos gik maber mondo adhi mbele gi tich maber ma Nyong'o timo. Donge
Adwa bedo gava mondo aket puro obed maber mondo ji obed gi pesa ofuki. Dong mano ber. Adwa bedo gavana mondo alos ndeche maber mondo health centers olos maber. Adwa bedo gavana mondo Kombeo ochali Kisumo. Donge Kombeo ochali Kisumo. Wagola walok gi ma youth man. Aneno ka chure ni ka Jason aneno ka in gi jogi. Adwa bedo gavana mondo walok gi ma joma tindo. Donge mondo walok gi joma tindo. To we anyisu gimoro kendo. E yo mwachomo ni eri, nyaka wabed mana gavana ka watiyo gi sirikal. Dong wati gi sirikal. Ji adi mawacho Ruto tutam. Nyisauru ka tutam. Ikruok ne yiero mag telo mar Kuppet e kaunti ma Homa Bay oserumo, ka motelo ne yiero mag jokanyo mag Kuppet bende ochan gi kod dirani e mbalariany ma Tom Mboya e boma ma Homa Bay. Riwruok mar Kuppet timo yiero mag jotende bang' higa 5, ka yiero ma higa ni eri oywayo jochung' maromo 37 malaro lemo mopogore opogore. Moko kuom jochung' molap dhog gi Ndogne Kombe oting'o jagoro mar Kuppet e kaunti no Stephen Yogo madhi siro komeno kod Tom Thomas Odhiambo malaro lemo mar bedo jagoro, Jack Okoth madhi laro lemo mar bedo jakom Kuppet e kind mamoko. Godo nyawaromo go nyoro kendo profesa nowacho ni odwaro ni mondo wabed gi kwe makende university ka, security maka is adequate, but security mar police bende biro. Adwaro ni mondo ang'is jopuonj duto ma Homa Bay ni mondo gibed gi chir ni ka gibiro ka to kwe margi biro bedo, kendo wadwaro ni gibed gi kwe makende. Koro police bende oseyie, county commander gi OCPD oseyie ni gibiro provide police manyalo chopo kata 60 mondo wayud ka police nyalo hakikisha ni wan gi kwe makende. Kaka Kuppet members wang'eyo ni yiero ok en gima timore gi chieng'no. Omiyo ne wadwaro ni kapok wachopo Sunday to wawinjore e yore ma yiero nyalo dhigo maonge koko. Mano e gima okelowa ka, kendo wabiro ng'eyo kama wabiro time yiero mondo wayiere ni en kama ber kendo en kama owinjore gi yiero ma ka ji ochopo to ji dhi yudo thuolo ma gigogo kura maonge chandruok moro amora.